Nono gido chiwo jothieth nikech wach mar SHA to koro obwog magi lesen mano mar tich. Achak kodi Boaz karwake twak makama kotenre kod chal mar thieth e pachoka. Dwaro makamano inene nade? Sharon, unfortunately, kadhi duoki adana declare mapema ni duoko mara ok dhi biro nikech sani kuro jatendwa ungo Raila lwedo. But adana be ni very practical. Sharon, NIF maniluongo ni Kenya National Insurance Fund ne nagulu mane ikwalogo pesa gi private hospitals. Truth be said. Ami example. Jaoda nonyuol gi cesarean. Chieng' manonyuole no, nyathi miyo ma jiranda bende nonyuol gi cesarean. Manonyuol mar ng'ado. Jaoda nonyuol e private hospital. Bill manomiya SHA, not SHA, NHIF, ne dhi chulo osiptal na 32,000. Jaoda jiranda manonyuol e public hospital, kendo mane county level hospital, NHIF ne dhi chulo siling 10,000. Mano in 2014. Gini no chanda machako nono. Nito, how? What is the difference? To nadi ayudo, ni jo NHIF no keto chik. Ni kupo ni nyuole private, ichulo 32,000 cesarean section. Ki nyuole public, ichulo 10,000. What is the difference? Kani ninde hospital mar private, kato chal manoti hospital machalo depo. Ngeno sitendegi, it is just the mentality. Tiyudo ni pesa michulo private hospitals, and that's why NHIF Sharon diere necha. Ni yudo ni hospital mochaka matin within a year en gorofni. Sharon, gima kelo nikal no ache maber, and that is what I believe on. SHA's problem, one, and political. Gima inyo SHA moloyo en political, nekech gini odhi omedo medruok ne, gima ne serikal otimo makosa, ne ok onego gimed nikech ng'ino odhi ojake, omera moro nyocho wadhao go kabisa. No chulo NHIF maber. Ghafla stop nikech en johala. Otuo ni okonya wuok e 500 to chulo koro 1,700. The difference na iparo ni mano mokwongo nokelo politics somehow. Then gima nodhi omedo, mamano to kata sani kata ichiew mana kiny to pod adagi. En gimoro ma bende chako interfere gi pay slip miluongo ni housing levy cha. Nikech housing levy ni iluongi ni en gimoro ma kie cheap kiango, to utego to cheap. Koro en e gima samoro be medo keto nikech gini odhi oburden the pay slip. Mar adek, utieno manyoro, because sometimes I get to contact my in-charge mag health facilities mania wardna. When I contacted, almost all of them nitie pesa disbursement mane giyudo. Tapenjo gini ya, comparing this masani otimore, disbursement motimore, to gi years mosekalo, what do you get the difference? Jathieth, and they were different because I called them differently. 3 of them told me, ni mheshimiwa, osiptandwa ni pok noyudo pesa malo 100,000 koa kuom NHIF. For the first time, wayudo pesa ni. Aneno ni gini nyalo tiyo, but the best, ni kuro ging'iyane kako gi-maintain yo nyabiro monthly, molo kiko bed gigowi. Then achaka yie gi jagoro mar migao mar health. Mopenjo jogi. Nikech adieri, mila moko be kikwadhi, kwadaro konyruok kaka jo Kenya to mila be joae. Ichako dayo pesa 2016. Len gowi mosenindo ni yare 2016. Telinga mi negotiate monyisi joge wacho maler niya, wakao gowi mane unugo gi NHIF, waketo bedo marwa kendo pod wabiro mana chulou. Tibukori abuka dichiel makoro kidwa winjo wach ni go picha te manyaka chul. Dong nego wacho ni koro gin bende services mane benegi. To mar ariyo kapok be awei. Yene services mar NHIF to kochun gi ni nyaka gitim. Onge ng'amo chuno gi. Giringe nikech en ohala, gidware pesa. To ging'i kaka gichieme. Chon ana dhi chieng' moro Sharon, ayudo kondika hospital mapok anyono in Kisii. Ondika ni no thiedho, king'eni sometimes GM ok lu, but you can go get your statement. Ni to ere pesa makora dongo kupo na tuo, tanyalo yudo go konyruok NHIF. Ayudo ka siling 421 ochuli hospital makata jet ni pok na nyono.
Kura dieri makende Sharon, SHA, because it is a new thing that is coming, and gititi issues. But again, aye ge nyikal, igo koko, geninde street, getimbango, NHIF is dead. Constitutionally, it will never be resurrected. The only thing that can happen, the only thing we can now do as Kenyans, in any manner is a fact, is to say, in Sharaj, now let's start another one. We can now start another one. So, because that is difficult, the best thing is, how can we find a solution? Kaka moko ngan madwaro ni mondo jaten piny gi bunge mamaloka or way. Mondo ginyo bring ji mang'eny. Ginyo kel ji mang'eny kanyakla. Gidwok pesa ne piny. Chon kana se chulo kana anja private ta se chulo pesa. Ongada ma chulo pesa are meet premiums maga takava joda. Kawuni ngeni gikete differently. Okichule ne kidwaro jaodi ebe chulo ne manakando. Mago diki mko teach issues monengo. Then the other thing is systematic. The systematic issues makajide, and people should not be artificial in creating these problems. Ingeni kata sime kata joma samoro di NHF to dio to wachini gini okti to gichako gonduru. Gito sim gima samoro koso network chato